Ka wadhi nyime ni gavana mar kaunti ma Mombasa, Abdul Samad Sharif Nasir, osingo mar kelo thek e kind tend Little Theatre ma Mombasa kaachiel kod kambi mar reru ma Kenya Railways. Ma en bang' Kenya Railways chwalo ote ne tend Little Theatre mar dwarogi ni gidar kanyo mondo gi, ka gikoni alworano en lop Kenya Railways ma bende idwa tigodo e gero e kar tiegruok. Gavana Nasir okoni winjruok ma sani nitiere en ni Kenya Railways ni thuolo mar duso kanyo kendo gero kar tiegruok, mak mana ni gichiw thuolo ne Little Theatre mondo odhi nyime gi chenro mag-gi mag nyiso kod jiwo talanta mopogore opogore mag rowere. Kwamba itakuwa imewachwa exclusive for the Little Theatre Club. Wamekubaliana ya kuwa katika yale mambo mengine watakaofanya pia ni kurenovate hii sehemu and Little Theatre Club waendelee na shughuli zao za kuhakikisha ya kuwa mambo ya arts na culture iweze kuendelea. So far maongezi yanaendelea vizuri na wasanii fear yao ilikuwa tu ni moja, kitu chote isianze kabla an MOU ama an agreement imekuwa signed between the LTC na Kenya Railways. So hiyo ndio ilikuwa ni fear kidogo. Vizuri sana sisi kama wasanii tuwajibike, tuhakikishe tumepata hiyo MOU na tunaelewa kwamba auditorium, dance studio na ile side ni upande wa wasanii, then wao watapata upande mwingine. We are welcome for partnership, and as creatives, tukiwa na partners is how we grow. But now the modality and the structure of how that partnership should be is what inatu trigger. Wasanii ndio uja mbele, wasanii ndio burudisha mafamilia yote dunia hii. Kwa hivyo sisi bado tuko hapa, tutaendelea kuwa hapa na tutazidi kufanya yale yanayohitajika kama wasanii.